ratiro mano mar bedo kod ombulu kendo mar timo chenro go ma sirkal bende oyango yo makare. Okinyi ma kawuono nyakora moge jwanga ntiere kae kod welo ariyo madamiyo thuolo e tielo mokwongo ka higani mar mondo mi gimoswa kendo wachak twak achiel ka achiel ka okinyi ma kawuono ka ntiere kae kod Suba Churchill ma bende en director mano mar Kenya National Civil Society Center ka bende en jal makedo ne ratiro mag oganda bende. Kendo wacho katiba pacho kae entiere kod mise mare motegno ka entiere kar kae ka wapenjo kata nombulu ikaw nang'o kawuono ka wantiere kar kae. Suba Churchill wachako kodi imoso okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom gwela e budhoni. Ka nyalo chako wach mar ombulu. Ombulu ema miyo onge yiero menyalo tim mora mora obed mar piny kaka Kenya. Obed mar riwruok mag jok mobiro kanyakla mondo gimany yo moro ma giduto giyiego. Ombulu e chakruok yiero. Gi kisungu iwacho ni foundation mar yiero mora mora. En ombulu. Koro andika mar jogo kura ema nyiso ni yiero motim otim gi jokanyono, nikech yiero moro nyaka tim gi jokanyono. Koro en ng'ama nade manyalo bedo gi oteku mar yiero jok modwaro. Kaka Kenya wakawa yiero MCA wago kura di uchiel. Kwa dhi polling station wago kura ne MCA, wago kura ne governor, kato county ka wago kura ne woman representative, matinde luongore ni member of county, ni county member of parliament. Makia ni gigolo kanye nekech mano nyiso ni giringo tich manomigi gi gimomiyo nomigi tijno. Kendo wayiero governor. Kibire sirikal mamalo ka wayiero member of National Assembly, mathoth ji luongo ni MP, kendo wayiero senator mabe MP nekech parliament mar opog diriyo. Koro nitiere senate, nitiere branch mar National Assembly. Kendo wayiero president miyiero kanyakla gi running mate mare mabedo deputy president. Koro gin nying go ni otas achiel. Ma kigo tik ne ng'ama president igo tik kendo ne yes, tok go tik ari igo tik achiel kendo. Koro ombulu ema nyiso ni jogo modhi e yiero gin jokanyono, and thothne ombulu mikawe piny mora mora ok en gima inyalo mi jadak. En gima imiyo ja-Kenya eman gi mamlaka kaka citizen. En achiel kuom ratiro ma ng'ato bedogo kaka citizen mar piny moro. Kamano. Koro mane tie ombulu emomiyo andika mar ombulu mikawo mar voters register bedo gima lich ahinya e yiero mora mora nekech ka en andika moting'o jok manosekalo kaka Kenya waka ywakruok osebedo ni samoro jomoko ntiere manosekalo chon to pod nyingigi ni kucho. Koro iyudo ni jomoko none mogone gi kura to ginto ne gisekalo. Higa mar 2005 ne an gi watna moro mane chuore osekalo. Koro temo manyo death certificate to itere mana ni kare bang'e koro wafwenyo ni jogi ne ok chiw death certificate nikech nirito mondo giko kura mar 2007. Emo ineno ka kula mar 2007 ne nigi ywaruok nikech ne nitiere jomoko manogo kuchgi, man moko nosekalo, moko ne jorowere mapok ochopo higa mar go kura. Koro mago achiel kuom weche mwasebedo go e wach mar andika mar jogo ombulu. Erokamano ahinya Suba Churchill kene lere e yo makare. Mana kan wachako nowacho ni mae noloso mana foundation mar twak. Kendo koloso motegno ahinya bende kotere kod gigo duto maluwo kaka itayo chike mapacho kae. An ka kod Bruce Ogweno ma bende janon siasa okinyi ma kawuono pada mano mondo mi moswa e thuolo mar higa manyien ni kato bang'e wapenjo kata ne ombulu nitikawe ga yo machana. De Bruce ayo maber mar higa manyien machiegni chenro. Happy maber Cleophas, happy new year. Erokamano. To gi happy new year Churchill. Kato bedo ni gi late no lo Arsenal. Ang'eyo ni mano hali mar tugo, mano hali mar tugo. en hali mar ang'ere miwinjo nikech kata wuon mabe ja Arsenal. Ogera ahinya kuwe simu. To mane en loch mora mora nitie ng'ama nyaka lochi. To bende ka tude gi mbaka modwago kawuono ber mar ka ombulu en ni wan mokwongo wan kaka oganda wa jo Kenya. Katiba mondiki
mana kaka wacho ni ochung' ne ratiro mar jopiny kata mar oganda. Ratiro mokwongo ma wan go e Kenya ka ni wajo Kenya, to gima nyiso ni wajo Kenya en ni mise mar katiba miyowa thuolo e article mare mokwongo ni the sovereignty, teko ni kuom jopiny. Mondo nyisre ni aja piny man kod teko, tiende ni nitie sirikal ma nyaka waketi marito tekono. To mondo warit sirikalno nyaka bed jakanyano. Achiel kuom gigo mamiyo wabedo jakanyano kuom yor andiko en bedo gi kipande. To kasabedo gi kipande mang'eyo ni kora ja Kenya, abedo gi ratiro mar loso sirikal. Loso sirikal mana kaka jalony Churchill wacho, ok di los sirikal ka ok ja piny nogono. Ka sani ka dhi Amerika to ka ja Amerika ok dago kura kuno. So ka ombulu mimbi moro mondo keti okang' mambele ni ja pinyno. Kibiro bende kitemo fuono i katiba, kibiro e article 38 nyiso maber ni ja Kenya ka ja Kenya nigi ratiro mar kelo pache kendo keto teko ne yiero maloso sirikal kata maketo weche siasa bedo makare. To gima chiwo tekono en ni ng'ato nyaka bed gang'o gombulu. Kendo king'iyo kata kimedo ng'iyo mise masiro kata ber mondo mi wakaw ombulu, kibiro e article 83 mar katiba bende chako wacho ni ei Kenya mondo mi ng'ato yud katiba nyaka bed, mondo ng'ato bed gi teko mar bedo gombulu nyaka bed a registered voter. Nyaka ibed ng'ama nigi kutiya ni nyaka ibed ja higa 18 kadhi mbele. Tibedo kod teko kod duol mar neno ni gimoro amora matimre alworani, timo yiero moro amora mitimo, nikech ung'eyo ni siasa kod loso sirikal biro nikech yiero. Koro ombulu ni ema miyo ing'eyo ni to jatelo mane makete kom kawuono. Ke jatelo no dhi timo yiero ni to idhi chamo ang'o, idhi some skul mane, idhi rwako ang'o. Kata nyathini dhi chamo ang'o, nyathini dhi some skul mane, nyathini dhi rwako ang'o. Keche bunge kacha ka waseyiero bunge modhe gi kura, to giloso chike. Chike gi ema tayo kaka watudore kaka oganda e piny mar Kenya. Koro mondo okaw ombulu kata ja Kenya obed go ombulu en gima nigi nengo ahinya. Koro en gima paro ni kawuono kwago mbaka jothurwa mondo yaw itgi kendo giket pachgi ka ging'e ni achiel kuom gimomiyo ok wasebedo motegno ahinya kaka oganda en ni waseketo yomyom moro e kawo ombulu. Erokamano ahinya. Kama wapenjo kanyo ni bedo gombulu miyo wateko yo machal nade kaka oganda kaono ka wantiere kar kae. Nitie sigana kae manolos maka kod jafwambo wadwa Steve Biko mawuok e kaunti ma Siaya, kendo ewi sigana ni wadaka mar mondo mi wawinji. Nitie jal ma ja higa 74 pok nokawo opande, tiende ni jal ni pok nokawo ombulu. E kinde magi ywago telo marach e kor gweng'. Magi jok moko bende monego bed ni golo duondgi, koso gin gi duondgi to gisimo duondgi kaluwore kod onge mar opande. To wachung' nade kaka oganda e mesa mano mipogo e mwandu mar piny Kenya. Wawinyane sigana maloso ka kod Steve Biko. Chieng' mar ariyo mar kawo opande kar chung'o duro ma Lego Usonga, jopiny nomondo kar romgi mar yudo chenro ni mitimo nono. Ondamo manok kende kiwuok e library ma Lunyu e ward ma Usonga, wayudo Michael Onyango, jaduong' ma jahigni 74 kendo osedak maonge opande chakre higa 1982 mane owito opande ne kuwuok Nam Chumbi kendo duogo pacho. ID mwanzo nilichukua 71 ile ya blue. Nikakaa nayo nilipokuwa 1982 nilikuwa nikirudi hapo, ninakuja hivi nataka Mombasa narudi, ilipotea ndani ya gari. Sasa kuanzia hapo silichukua ID yoyote. Kuom hignigo duto, Onyango ler ni osetemo manyo opande, to kata kamano pok wuodhe onyuolo lemo kaluwore kod bor mar boma ma Siaya kod nengo mamalo mar kawo opande. Asebedo kaonge opande, asetemo dwaro kuom hignigo te mopande. Nadwa chukuru chunyo chiro ase kuom chief kadhiete chief gwa chiga ngabi ase utonya kamuir tembe manyaso form kase jaso form kendo onge gimatire. Moko kuom wede Michael lero ni giseyudo kinde matek mar dak kode ni mar ok nyal orne omenda e simu ka chudhe moko bende rem moko chwalo ne omenda mosiepe kod wede orone. Osebedo kokali sida
makata wuoyo moyaro no en mana dhok momosni nikech opande gimoro amora ma kiongo go to kata mana pesa ok nyal kowni. Joma kowoni pesa kowi simbe jomoko timaye to kata mana age ma en gono oromo kawo mondo kawe mondo sirikal omiyega gimatin mar konyruok. Matek kabisa nkupatio nera gini makonyanga makonanga pesa nera au megena moko manu makor mamani maminwani makonyanga. Alwe kod Paul Kanoti, ruoth morito Usonga location, kwan mathoth mar jodongo Mike Oniang to onge opande kae inyalo tud gi tich mane jodongo gitime bombe maoko, gino manomiyo girem chop pacho mar kawo opande kuom thuolono duto, wach manosir kod jaduong' Wilson Omondi. Masa ne wadhi kuro ka en bunge to watemo mondo mi warwak mwandu ma e pinje mek wagunda to ne warwako ndalo Moi, warwake Kibaki, waduogo go dala ka. Nitie jodongo manok nyal ndikre e pesi jodongo cha nikech ne gionge opande. Koro kaka nicho kele machiegni to gol chudo cha omiyo gibiro machiegni emomiyo koro ineno ka ji ng'eny kama mapok oyudo opande. Ka koro sirikal okelo chenro mar kawo opande nono, Michael Onyango kod jowetene mamoko onyiso mor margi ni mar mae biro reso fukegi kendo konyogi e yudo chenro mag sirikal kaka SHA, omenda jodongo, bedo gi ong'we yamo mar tiyo gi M-Pesa e kind chenro mamoko. Kinda gonu erokamano. Nyasaye umedu. Buru matek umi vijende kipande makikudong kata chiel hasa Usonga to dong chien. Ka chenro mar kawo opande odonjo odiechienge mar 2 kar chung' bura mar Lego Usonga, nono marwa yango ni thoth jodongo kod deme kind higa 70 kod 80 onge opande e gweng'ni eri. Mae itudo kod kit tich mathothgi ne timo e bombe madongo kaka Mombasa kod bombe mamoko, kendo ne ok gidewo duogo pacho mar kawo opande. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Erokamano Steve Biko, mae sigana mano luwo e giko higa mokalo. Are 1982 nyaka sani nigni 43. Suba Churchill antiere iri kar kae. Manyiso ni ka ne en thuolo mar yiero jotelo mag piny Kenya, omayudo ka Moi ema ntiere telo. Kendo bang' mano wabedo kanyo kod Kibaki, Uhuru kod sani William Ruto. Ng'ato kaka jaduong' Onyango, mijo kata Kalosa Lego Usonga. Ok oyudo thuolo mag timo gigi duto. To chakruok mare en rem bedo maonge opande manyalo miyi kawo ombulu. Kinde jodongo mantiere kata rowere mantiere, nikech kata Gen Z be report manogol higa mokalo, oganda no kowuok mathoth ahinya. Nyaka sani jok mosendik manyien gin 90,000 gi wiye. Target ma IBC ntiere godo kapok ochopo yiero mabiro higa manyien, onego bed ni gichopo 6.3. Bende magi nyalo timre ka oganda waonge kod ng'eyo kaka inyalo kawo ID, kaka inyalo kawo ombulu mari mar mondo mindikni kaka jago ombulu. Ing'eni gima ugole mowuok Siaya ni, sigana mowuok Siaya ni, en gima ok ni Siaya kendo, en gima ni Kaluo mangima. Akia kata pinje mamoko gi be ntiere, but iyudo ni nitiere jomoko manowito kaka achiel kuom jodongo ka wacho. Tiyudo ni samoro garama, en garama kaka wacho no, ni onge pesa, samoro ng'amo se retire, onge yuto mapile pile, kata madwe ka dwe. Koro neno ni en garama. To mano timore kendo ok kata ne jok manowuok oko dhi tich e pinje e taonde maoko. Iyudo ni joma miyo matindo tindo manonyuom kapok okawo kipande. Nikech kawo kipande kako idwaro andika mar chief. Idwaro chief kuma nonyuolie. Koro ni ka in ng'ama or, to samoro pok Nyasaye ogwedhi gi gimoro itero thur gi nyako. Tiluori ing'eni nitiere gimoro ni mako nyiri. Iluori ni kodok, mokwongo ionge kata pesa modok go kuno. Kendo kodok kucho, ing'eni odhi neno min nyako. Sukari moro mioro go nyako be onge. Ma kodonjo to wache ni nyarwa motedo kama kamae, olimo madho chache ka. Mano onge. Kendo duogo, samoro en gi nyathi moro be bathe. Koro ni thoth jogo osebedo ka onge kipande. Momiyo
anta dwa seyo kendo kata obedo ni ndalo osekalo mang'eny. Ing'e nitie ndalo mane wuodwa mane osenindo Otieno Kajwang' ne ni e idara mar ndiko ji ma immigration. Tiyudo ni ndalo Otieno Kajwang' ni gimana lawama mana winjo ndalo Otieno Kajwang' en ni jomoko manoa e pinje maoko nodwa mi citizenship moloyo jo Kenya. Nikech ng'ama onge kipande cannot prove. Yes, you may be a citizen in theory, ng'ato ng'enia oluocha dalani. But ka koro penji ni koro golane gima nyiso ni in ja Kenya kendo in wuod dalani to koro onge. Koro mano seyo mabe nyaka wami jowa nikech jowa osebede gigi. Masani koro governor Siaya James Orengo. Ing'eni wach kipande ni tudore gi wach title deed. Nikech kionge kipande tiene ni kata lo ma in go ok nyal ndike nyingi. James Orengo obedo minister for land kae. And I think ne kaka ministry ne yot mondo tudre gi Kajwang' mowache ni bwana gima dwa timo higni 5 man minister mar land ka eni ane kaka jowa nyalo yudo title deed. To mondo jowa yud title deed ng'ato ka ng'ato moseromo higa mar bedo gi lope nyaka bed gi kipande. Koro Kajwang' konyo ji yudo kipande to Orengo konyo ji yudo title deed. None of that happened. Of course today of course Kajwang' no senindo, but I'm sure Orengo wherever he is proud to have served. Koro what is the legacy? Is the are questions we must ask. It's not any jowa poko bedo opportunities. Jowa have had those opportunities. And what I remember, you are Mana Winjo Kiwa, you are Otieno Kajwang' the late, Nyasa Oke Chunyeka Mokwe. And no chiwo citizenship ne jok moa India, Pakistan, and what. To jowa to dalo no. Dong mano ndalo Kibaki. Mano nemo bunge Bruce. Yes, mano bunge Mari. Now bunge Mari served for 5 good years. Ma okonde ko kar omio okonyo waj. Koro en atua en gima nyaka wagone sirikal masani erokamano. Nekech mae nyiso ni mondo ng'eni ng'ato wuok kamano ng'eni en wich kuot. Ng'eni nitie jok moko ma be dhoge tek ndalo siasa. En ma dhoge oyiedho wembe. To ka kore ichome tir ni bwana in be in gi kipande ni kipande ta onge go lakini abro konyi yudo kura and so on. I've seen so many such people ma onge kura lakini dhogi to ha be ok nyawe oko nikech onyalo ketho ni kata kura mang'eny uporo nyalalo. Exactly. Adane magwaro ni kanyo nikech ka duogo adane mara mondo morang ka wacho no jotelo okenge mopogore. Chenro motimre Siaya no timore Migori, ndio kinde matindo manowuok oko bende mag nyayo chenro makamagi matimore gwenge mopogore. Nitie chenro mabende itayo kata gi Transform Youth Initiative, mano mabende nogo touch counties makaluo, mabende Bruce gi notimo chenro machalo kamagi bende county ma Homa Bay. Wakawiyo masani ka duogo ng'o winy tipo moro kanyo mag joma mine moko ka loso kotenore kod chal mar wach bende kine mantie sani wakawiyweyo waduogo kigni mabor. En ang'o madhi nyime kae? Yawa nyithindo matindegi. Revisha ushinde. 500K can hit your MMF anytime. 1-bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apiny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge
jonjo kod Biwot nochaka ni Bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Timo ng'uono mokelonwa gigo nono, kawuono wakao adhara ka chieng' rieny. Wago erokamano maduong' malich matamre gi nono nikech ok oyot kitambulisho kanyi manyo tigolo siling 1000. Eka mondo mi yud kitambulisho wuotho gi fare samoro idwa rito mang'eny. To timonwa ng'uono dichieng' ma kawuono kokelonwa go Orongo e dala. Waduoko erokamano wa jo Kolwa. Nyasaye otimonwa uno. Omiyo Raymond okelonwa kipande nyaka e dhoot. Kanyo doko erokamano kaka wan kijende Morongo. Kanyo doko erokamano ahinya. Owetewa pok okawo kura gi kipande nyalo biro mondo yudi. Ne mine ma maybe samoro kipande gi nolal to ginyal yudo thuolo mar dhi. Wago erokamano kuom timonwa kamano. Nyasaye mondo gwedhi, omed gwedhi mang'eny. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' chenro mar mbako romo wadhi nyime kar kae. Bruce wawinjo kar kanyo en puoch gi pak mano chwal ne tim no mano mar Transform Youth Initiative mano buore mondo molo Daktari PS mano ochung' ne interior ikindo kana mathoth ahinya mantiere kar kacha chenro mosekwako kone mopogore mag rango ni oganda oyudo ombulu ka itude gi mewinjo matimore Siacha gino minyalo wacho kanyo kotone kod oganda mawuok oko mar mondo mi ondikre bende ging'eyo gimomiyo gikawo ombulu kod opande e chenro michwalo negi. Mokwongo daher mar wacho ni Cleophas higa 43 ngima ng'ato ki ideko ne dongruok machalo kamano mano be noyudo kata kapok onyuola. En gima lich ahinya kendo en gima lit ahinya. Mano nyiso ni ka wago kwane kaka oganda e tekowa kaka oganda mar weche mag rito mwandu kata yudo mwandu wan chien gi higni 43 nikech ka chien kacha nywa winjo ka siasa gore ka Ker Manyo osedhi yweyo Uhuru Kenyatta biro gi gimoro ni BBI kech oneno koweyo oganda gi to kone kowegi maber gibiro gimoro ni dhano ka dhano siling 1 e wiye wiwinjo wachno. So tiene ni kane gin dhano 5,000,000 to siling ka siling ewi jakura makuno yudo 5,000,000 to kwibiro ka Nyaluo Kaluo to ne wan kata 2,000,000 tiro ni 2,000,000 gi ji 600,000 kende motimo nade eman gi kura kendo man gi ID. So tiene wadhi bedo go ganda malawo 1,4 madwa ni chiem e siling ng'ato ka ng'ato mar ji 600 cha. So mano e buok mosabedo to gimano okelo programs gi kanyo Dr. Raymond Omolo donjo kaka PS mar Interior nochako program mar Widows Economic Empowerment Program midhiro miwuoyo gi de to ka wadhi wuoyo kodgi tiyudo ka dayo pacho ni pok ochako chamo pes sirikal makonyoga to kipenjere nang' aonge kipande. So higa ma okalo chien go nyogi onge kipande to kichaki giwacho weche title ni waonge title waonge ang'o mana kaka ne wacho Churchill kidogi penje to nang' onge kipande. So we thought very fast ni achiel kuom gaps mantie e dier jowa en ni jowa onge kipande mang'eny. Ka ibiro Nairobi ka kanobiro yudo data wacho ni kipande modong' ka mapok obedo printed mabiro Kaluo lao 200,000 gi wiye. Tiende ni nyaka wang'e kaka ikawo opande man Nairobi ma Jaluo manosandikore to pok nobiro odog Kaluo. Mano ng'awo nego bene timo nikech ka wantie gi jok mokwongo nondikore to gine tiende mar kawo opande margi kama gidhi moko yoro nyaka simu message ni Nairobi kawo opande mari ok kata kama nondikre moko kata simu manondikre go noonge otiko druodhi to makale lwet. Adwaro chiwo andong'e kabisa ni fuok ni osabedo nikech jotelo mowan go. Unyalo bedo go ganda nikech piny chiew gimomiyo ng'ato bedo jatelo dier oganda gi en koneno jogi mapok ochiew to en mochiew gi kendo bedo negi rayaw. Jotendwa manyo okwongo chien ka ne joma bende osomo malich ahinya obedo gi professors obedo gi doctors mabe obedo political field to nyo gisang'eyo ber mar bedo gi kipande go kura. Onge ng'ama nyosa kawo initiative piny Luo ka machalo gi manyo Dr. Raymond okawoni to koula nyo gionge teko nyo gin go to mana kaka nowago mbaka wiye ka e wach mar ng'iewo kura josiasa ng'iewo kuch ji ng'ato jasiasa kendo jatelo man gi mwandu to dhod gi oneno ka gitin to dhot machielo ma ji ng'enye cha
otemo thiro moko migi thuolo mar kawo kipande gibed gi kura nikech oneno mana guondo moro ni ibro loye. Koro gima nyiewo Dr. Raymond Omolo timoni en gima oyawo oganda luo. Ta adwaro kwayo bende ni kik wase jowa motigi. Chien kacha nyo yudo kipande nye gima ni tek ahinya. Kendo wa joluo ahinya mane border counties kaka Homa Bay gi Migori gima nyo President William Ruto timo mar golo the vetting cha. Nyo konyowa kaka oganda. Nikech vetting chon form 136 niyudo ni dwaro ni chief bedo, jaduong' gweng' bedo, ACC bedo. Tibiri ng'iyo ni tin ng'a tiya kanye. Thurwa kucho na neno kaka tin ka jogi thoro bedo mana dichiel every Thursday kata gibedo after 1 month. To ng'ato dwa ya mkoyo gwase machop kata bimbeta. Faya moyago mikoyo gwase modogi nyalo lawa 3,000. Ng'a manyalo golo pesa makamano mondo kaw kipande. Kamano. So kaw kipande mondo tingo tere dhot ka dhot kaka Dr. Raymond timo sani ni. En gima duong' ahinya kendo dhi yawo ngima mar jowa. Kamano. Suba Churchill, iwinjo kanyo duol mag mine mamoko bende moloso kawuok Oluwa e kaunti ma Kisumu. Kendo nitie gimoro manyedhore la gima Bruce bende wachore mondo awinja ne pachi. Golo wach mar vetting mar mondo mi yudo pande tingino pande ni donjo e weche mag ombulu. Ma diponi no ya orot. Kata dhot ma oganda mamoko bende dhi bedo kae ka wuok kata pinje maoko. Gima no kano ridi kalure kod sirkal machon kotenore kod kaka ikawo ombulu. Ikawo ombulu mondo mi ji oyud ni irango telo. Diponi mane kama pacho oganda nitiere ni mokwongo wane kaka wanyalo yawo thuolo malach oganda obi wane kaka oganda mathoth nyaka ombulu bang' kawo pande. Erokamano ahinya. In fact en morna ni Dr. Raymond osemiyo ma otimore nikech kipande biro go teku. Ing'eni mondo ibed gi duol mara kata mana mar siemo wang' MCA ni okiti. Ing'eni nyaka ibed ng'ama nogone ombulu. To kane ok ombulu ne mionge go nikech ionge kipande. To kata penjo ni ang'o miyo ma kama ni chiwo singo ni biro timo kama. Ing'eni ionge go. Kore momi wacho ni gilo kamoro ni article 1 mar katiba. Paragraph mokwongo e chik morito wa Kenya ka. Wacho ni oteku mar Kenya ni e lwet raia. To teku no mondo bede lweti nyaka ibed gi kura. Mondo ibed gi kura nyaka ibed gi kipande. Mane ka koro nyiso ni ja Kenya ma ja kanyono. And isitoshe adwa medo ni Political Parties Act wacho ni political parties onego beni recruit members mana from among registered voters. Iwinjo kaka gini ber. Emomiyo mondo ibed kata member mar party nyaka ibed gi kipande. Emomiyo wacho ni samoro ka ng'ato ineno ka jo party moko matindi losa oyaegi jomoko incho fwenyo ni rot moro ni ginyalo dhi ka jo M-Pesa nikech jo M-Pesa nigi kipande mari. Koro once nigi kipande once nigi kipande tinyalo bedo member mar political party. Nyicha higa mar 2022 wach moro nowuok ka ni jomoko ni jok manie parties ma members mag parties mane wan go ndalono ni ne ng'eny molo jok mokawo kura. Mano nyiso ni nitie udanganyifu. Nikech adier ka nitie registered voters joge monego bed ni members mag party. Koro bedo gi kipande, bedo gi kura, miyo teku mar bedo ja Kenya nikech katiba no duogo wacho niya ni uteku no inyalo mana pogone, inyalo mana gwelo ne ng'ama yiero kaka MCA, ng'ama gwelo kaka MP, ng'ama gwelo kaka senator, tidong gi mamlaka mari. Kato republic mwaluongo ni mar Kenya ni biwacho ni en republic mar demokrasia ma obedo based on national values and principles ka mar article 10. Tachiel kuom national values and principle governance go en public participation. Koro sama ionge kura ne okigo kata kura, ionge gi kipande, tek ahinya mondo iwuoge ni mjumbe oluongowa ni mondo wadhi wach makama nikech kuchocho idhi dwar kata ni oduognu nauli moro. To mondo ng'e ni ne momi nauli no nyaka indiki ni namba kipande na en ka. Monde ka mi nauli monde ko ng'e ni kare omi nauli ni ne okomi japiny mamoko. Koro vetting manokele border districts kaka niluongo gi chon obed Migori,
tiende ni districts or counties mogo tong gi pinje maoko. Busia ka kibiro western, kidhi northeastern to koro ging'eny. Mandera ogo tong gi Ethiopia, so gine Garissa gini Marsabit gini ogo tong gi pinje maoko. Nitimo mano nikech oganda modak e loka cha mar piny machielo cha, thothgi kaka ne jo wagundo goro boundary, ne opogo jok ma kocha chal gi jokoni. Kaka koro idhi Garissa, obed Wajir, iyudo ni Somalis ka are even members clan achiel. Boundary mane jowa koloni ogolo ema nopogo joko yudore kocha jogo. Koro mane kelo wachno. But nikech chik ok nyal lok ne oganda achiel, koro noloke ne jite ni ng'ata modak e border county kata border district onego timne vetting mondo kik jok ma e pinje maoko nyorwa. An mano timore, wasewinjo mang'eny ni kata yiero manyo timore e pinywa mar jirani ma Uganda ka, nitiere dhok ma jo kaka joteso, ing'eni gine magiluwo jo Baganda gi ng'eny e Uganda kocha. Kenya kato gitin, waluongo gi ni minority, but kuchocho to gine magi ng'eny bang' jo Baganda. Koro iro ni sama idwa kaw kura, nikech sani gine magimako vice presidency ma Uganda, thothgi nigi kura makocha. Koro mago emomiyo vetting kanokeli. But adier ka chief mari nyalo wacho ni an kuom adier mara ang'e ni ma wuod ng'ane, jaduong' gweng' be wacho ni kijana ni ang'eyo, kijana ni wuod ng'ane kendo nyakwar ng'ane. Kata affidavit miwacho ni okinde ma tindo temo konyogo, ema koro ilosogo kata omiyo jogi koro dhi. Koro idhiro ni kura makaluo e higa mar 2027 dhi bedo mang'eny mopogore gi kaka nosebedo, nikech nitie joma tindo makawe, nitie jodongo makoro kwere be kendo kawo kura kaka joma tindo ma kango kwa. Monego be ni wuok e yiero mabiro. Monego wuok ni kamano. Anga biro ira ayudo wach mare mogik. Bruce tang miya wach mare mogik kose duoko penjo mada penje ka sani gi maberi da medo. Bruce, nitiere jok ma kawo ombulu to kano. Gise kawo pande, giyudo ombulu to gikano. Chiengo ombulu jo kuogo oko. Demokrasia ni nitiere kani. Giote mari ne Uganda luo, okinyi ni kano atieko. Chik mokwongo maduong' ma ng'ato ningo tim mokwongo en ni nyaka bed gi kipande. Kipande ne madhi miye ratiro kod teko mar bedo gi kura. Kosechopo higa no. Kosechopo higa mar 18. Kamano. To kosebedo go pande hike mar 18 ni, tiende ni ja Kenya manyalo timo yiero ni owuon. Yiero maduong' ma ng'ato time ngimane en ni to ng'ama dwa ng'iyo kaka chiemo ni nyinge ng'a, to en gi lony mane, to ya kanye, to chunye chalo nade, mane kura migocha. Onge yiero maduong' ne oganda maloyo kura. Chon yiero go ne timo gi tonge, gi bede ka piny yako. Tiwacho ni jolang'o gore gi joluo odhir boda, jolang'o gore gi jo kama oket gi magi puoth gi mag chiemo, jogo tipuro. Kawuono oganda ilo mana gi kura. Mane gomiyo jorabuon gi usagowa kendo thirowa ahinya, ne gifwenyo gini chon. Kora jiwo joluo ni kumora mora mintie, keti obed ongala mokwongo ni kura nyaki wuogi go. Ka jatelo rach ni, inyalo mana tere dala kidhi go kura ne ng'ama ber ni. To ka jatelo ber ni, tinyalo chaki dok inuoye mana gi kura. To ber mar jatelo nenore mana kowuok kotimo gigo magero oganda gi te. Sama nyowa wuotho gi youth transition, Cleophas, wayudo nyiri matindo mane group, wayudo group achiel wadwa keto kata nyiwa 50 mondo bedi, mondo Dr. Raymond support nwagi kata 100,000 gitim economic programs. Kirejista nyiri 50 gi, iyudo ka kuom gi nyiri mosanyuom mobi modak. To mana 24 kende manigi kipande. Modong' onge ang'owa kipande. Tiende ni koso kipande kod kura ni mayo gi kata that economic power. Adwaro ni joonge maber ni sama gigo koko ne MP ni ok chiw basari. Basaries nogo kwan mondo bi kata biro 100,000 nikech kwan mar joma ni kanyo. To joma ni ka kondik dhano e gweng' koro kaka Mbita Town wakacha. Ondikwa ni wan dhano 10,000. Ema sirikal ong'eyo nikech emokawo kura, to emokawo kipande. To kibire kor gweng' to dhano nitie 25,000. Tieni basari mobiro cha ne mana mar oganda matin manondiki kendo mokwan mo register ka. Nikech numbers gi miyo wang'eyo konyo sirikal ketang'owa
pogo mwandu. To ka mano onge to bedo matek. Achiel kuom kwayo makwaya ahinya koro ne jotendwa nya neno chien kacha kane wan ka kwachako tarik 19 Novemba ne wang'iewa project kaka ji dhi. Amor ni nyaka nyo Dr. Raymond chaki Disemba kende no chakre tarik 22 nyaka tarik 22 Disemba kanyo waloro wamiyo joluo malawa 90,000 kura 90,000 manyo wawuothe dierwa ka mos cause ne en gi wings ariyo. Nitie wing manyot riembo weche mag women league gi manye tayo gi Lavender Jalacha and then ne wan gi youth transition manye tayo gi Salmon Ochieng. So gigi duto te kane ringe ikaluo ka jotendwa ling thi jatelo achiel ema nya neno koluwo Dr. Raymond Omolo mochako kwaye ni kiyie dagna lego Usonga ka tiwinjo gima timore ma en atandi. Kora kwayo wabungewa gi MCAs wa giwuog oko mondo gigol jowa. This is a collective responsibility. Ma is beyond dhi ng'ato kata dong' ng'ato. To mana kaka nowacho legacy cha chieng' mi korita idong' ibede kor gweng' ne pari gang'o to ne pari gang'o. Erokamano. To ganda ma ok imiyo kurani in emibiro bedo dechgi gibiro siko gi kwayi pile. To sami miyo gi kura gi ID sirikal ong'eyo biro miyo gi programs ma support gi throughout. Erokamano ahinya. Kwano tang'eni waboyudo thuolo mano mar nono ni to nundiko jedi kuonde gi duto nikech kwarango dwe mar 9 tarik 19 nyaka giko mar dwe mar 10 e piny Kenya mangima noyudo ji 90,000. Dipo ni 90,000 jo Nyanza noyude are dwe mar 11 nyaka 12 dugenge mamoko notime yo machal nade mano puro bobedo karka ayudo wach mari mogika Suba Churchill kwa tiyo kadongi thuolo wach mara mogik en mokwongo en ni en wich kuot ahinya ni higa 2022 ka jo Kenya kuom mara beach ogolo wuodgi maratipo kaka Raila Odinga mondo dhi omaknegi kom mar ker to ni 70% ni 7/10 ma jok manokawo kura e counties mag Kaluo emano wuok. Atemo duoko penjo mi penjo ni bedo gi kura to ikane ok iwuok kode. Tiende ni oteku ni chakoro idongo ing'unyogo ma koro ionge gi duol mani nyalo bedo go gi yiero jatelo. Yet kane matoke owuok to yude ni Raila noyomb gi kura 230. Koro 30% manodong' e county ma Siaya, mane odong' dala county ma Kisumu, mane odong' county ma Homa Bay, hata hapa ni Migori kene manochopo 71%. Koro 29% mane ok owuok gi. Yet gin gi kura. Wawe jok ma koke imiyogi. En wich kuot ahinya momiyo adwa go erokamano makende ne Dr. Raymond Omolo ni telo kata thuolo momi ng'ato is an opportunity mondo empower ji and bedo no konyo ji mi yudo kipande no en empowerment mobiro dago nyaka chieng' moro tho nikech empowerment no kipande no ema nyalo miyo wuode yudo help, nyalo miyo wuode yudo new funding model and so on and so forth. Koro adwa go erokamano katieko ni empowerment odhi mbele, jowa kik bedo gi wich kuot giwuok kaka jodongo ma Siaya ka owuok kati bed higni adi onge wich kuot samochopo kar ratiro mar dhano. Erokamano ahinya Suba Churchill kachal koda ka Bruce wando wasetieko to gimoro ne mit kama tin sama joluo gore ka gimanyo kaka gidwa dhi wuoyo gi President William Ruto gima ging'e ni joma ni kacha joma somo kwano gigore ni sama gidhi to giwach ni President namba wa kaka oganda luo manyalo go kura wan dhano maromo kama be magi nyalo yudo go olemo madongo midwaro go to ka onge namba to onge koro giket mainu e gidi kwano no nyaka range te wacho ni rango kwano e yombulu mantie kata mudhi kele mesa na kuna mujong mane makelo giko macheno mar mbako rom dayo sekalo 50 kod ariyo toksa 4 mar okinyi makawuono ka erokamano kubedo kod okinyi makono kwachako cheno mar upe nyaka sani makoro achopo e giko mare chenro ni mara mbaka oromo nyinga Cleophas Oluoch jagi sumo kanya kwar mukeo nyaka chisango oriti masani.
laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Chakre dhona mlulwe nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai.